Punjo Olima, imbe ne wach ni mogik samoro kwa tieko. An dek machuok Sharon. Mokwongo akwayo skunde wa kechangene jopuonj wa winjo wa to jopuonj wa gibe jonyuol. Mondo wakony oganda wa kendo wakony jo e skunde wa kama wantie. Mokwongo wakwa skunde wa mondo giket gimiluongo ni career guidance department in the school. Biro konyo wa mondo wa identify these pathways. Mar ariyo akwayo jopuonj wa mendo chako ket gimiluongo ni career family e skunde. School ka school wabedi gi career family. Makineno group mawuotho ni group mag lawyer, group mag padri, gi jopur. Wa create gimiluongo ni career family. Na mogik waket e skunde wa ka skunde wa nyaka wamanye expert moko mondo obed kaka mentor. Maka ng'ato dwa bedo daktari kiki gochiko ni to daktari ni kuna chom kanya luyo mane daktari ni wachaka tiege gi class 2 ka class 3 ka ano danga dok kangeni ata nangoa ana daktari masa moro be wayiene gi mager wak lep mag daktari wa build from their mind. Koro mane wach manyalo wacha doko ne Ramogi kamano to goganda wa watemo somo gine kwa dhi mbele. Erokamano ahinya.